Kata ka wadhi nyime kod weche manyien otieno makawuono eni jadolo maduong' mar jokopere e Archdiocese ma Nyeri Mano Antony Muheria owuok tung' mosuo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem kao pach jopiny motelo ne chako chenro mage. Muheria oseyo sirkal mar jatend piny William Ruto kuom chako chenro mar okumba manyien mar thieth mar SHA ma ok gi winjo pach jopiny, gino momiyo jotuo hinyore kendo moko kuom gi lalo ngimagi. Chris Owino nigi ler mathoth. Jadolo maduong' mar din jokopere Archdiocese ma Nyeri Antony Muheria obedo jadolo machielo ma osoko wang' tend piny owacho mar Kenya Kwanza kuom keto pamba e itgi ne chandruok mag jopiny. Ka oloso e kaunti ma Nyeri e nyasi mar sidho Father John Alamano kaka chuny jotakatif kod rapar mar Sister Irene Nyadha, Muheria sayo sirkal kuom siko kod chenro manyien ma ok gikao pach jopiny. We must activate concern for others and not concern for ourselves. Our leaders are thinking way too much about their image and about their future and not thinking about the image of the poor, the needy, the miserable, the ones living in slums. Maonge mbalo wang', Muheria ochomore tir kod tend William Ruto kuom rango dwachgi kendo umo wang'gi ne midhiero mag jopiny. Muheria wacho ni oganda mathoth dhi nyime kod yudo chandruok kaachiel kod lalo ngimagi kaluwore kod chochni e weche mag thieth ma okel kod okumba manyien mar thieth mong'ere kaka SHA. The sick, with the shift of the NHIF to SHA, we don't seem to have had that thought of the sick. People who die because they can't get services, that's our main concern. We must think about those who don't have shelter. We must think about those who are mourning their lost ones. Weche mag Muheria biro bang' thoth jotuo e gwenge mopogore opogore ma pacho kae rem yudo thieth osuptende magi kaluwore kod ng'ikruok e chenro mar daro nonro mag jotuo kowuok e okumba machon mar NHIF nyaka okumba manyien mar SHA. Great in the world and in the church, there are a few lessons we can also learn for our country. Great saints, great people, and great leaders. Because saints are fundamentally leaders, are people who are very humble. They are people who are self-sacrificing, and they are people who compete in service, in forgetting themselves. Saint Blessed Irene Nyadha would say, all for Jesus, nothing for me. This is the attitude. Chris Owino, Ramogi TV.